Samoro owuondo ogandawa. But sirikal manochaki kwagolo lwet wazungu. Wazungu noneno ni Jaramogi ema nonego mi gini. Jaramogi being ni en ng'ama ne very honest. To oganda ma got nochwero remo modhuro. Wach ni hapana, luonguru Kenyatta mondo walos Kenya. But nwakawo 3 years e sirikal no mowitwa oko. Nokonyo oganda gang'o? Mane mang'isi. Iwinjo. Opogore gi gima Swale wacho ni ji nyaka nen mariek ni. Emomiyo ang'isi. Ok gimiya time. Bedo machiegni gi sirikal nomiyo king'iyo kata mana joma mondik e sirikal kwachako manochak sirikal ne en 17.69%. Lweny mwasegoyo gi sirikal to ok ni en lweny marach, en lweny mwasegoyo ni mondo walos sirikandwa. Noduokwa from 17 atamalo 17.67 nyaka atamalo 5. Inyalo neno gigo kanyo. Ng'isi ni nitie kuma koth goyowago. Sirikal mwakwongo loso, mokwongo los Kenya kane wan e iye, nowitwa oko higa 3. Kwachako waduogo wadwaro multipartyism politics, ma koro ni koro Kenya obed gi chama modhuro. Joma notelo mbele nogandawa, nwawito dhi modhuro kabisa. Ka wang'iyo dhano mwawito dhi modhuro, kwa koro samogik ma koro onego Jaramogi otel, koro ogol Moi. Jogot gi nowacho ni Charles Rubia nodhi onyiso Sikuku ni ng'at moko ng'adi ok onego otelnegi. Odhi wacho thurgi kocha. Jogo nondhogowa. Kibiro ibiro 202 bati kego ne osemako piny kabisa koro waloso sirikal giwacho ni ooyo we waket jogi jorabuon gi mondo wakaw prime minister nowitwa oko kokaw kata ma higa 2 owitwa oko kwabiro wabiro 2013 giwacho ni ooyo sirikal ni koro muoch giluongo Raila Odinga ni in ma nyaka ikonywa nikech historia mari gi experience ma in go nyalo miyo gik mabeyo dhi mbele giwuondwa ni gisupport 2013 no gisupportwa kibiro 2022 ni Mago jomage? Jogotgi makoro sani koro e wuondo makoro winjo ka Swale wacho language ma jogo wachogo iwinjo kibiro 2022 ni giwuondwa ni koro gidhi miyowa nyaka pala kendo Raila Amolo Odinga koro deep state kod system ni neno gima ok otimore but ang'isi ni yo minyalo konygo piny mwa transform regions moaye en kwatiyo gi sirikal. But Swale pok owacho ni riwruok gi joka. Language gi jomoko. Mare language mare iwinjo language mowacho chal gi jomoko mawacho ni wandhogogi. Ema explain ne ogandawa ni kopo ni jok mondhogi to wan ema osendhogwa moko pok jogo ndhogi. Mar ariyo bati nitie oganda moro ma wan go jirani kacha kidhi maber ti ipimori gi jirandi to kidok piny tipimori gi jirandi. En oganda mar Kisine king'iyo kata lowo mana iye kanyo lowo tin seriously to king'iyo dongruok ma iye kanyo iyudo ka gin joma odongore kabisa. Iyudo ka every sector ma i Kisii, Kisii kane udongore modewo kata Kisumu moter nyaka Central Bank Kisii town kacha nyisi ni nitie kuma koth goyo kaka oganda Luo. Gima ne jaluo ok nyal uso bati kichako Imbo Kadimo nyaka Wathong'er Nyatike moaye jaluo nok nyal uso lo. Onyalo dhi nyaka Kericho mong'wed chae mong'iew dhiang' odhi opurgo lobno to ok ousi. King'iyo diere machon the businessmen center mane yae wa natives nyisi ni koth goyowa kamoro. Yes. Ok wadwa donjo e history ahinya nikech osekalo.